kaendi. Koro we anyisu wendwa modhial mosedonjo e studio ka, Victor Marende, ma en jatend MDD, mano Movement for Defense of Democracy. Erokamano ahinya kuom sechegi. Warren Ogaga de la Rue ntiere kaendi, mano jakanyo mar Jeshi la Baba. Erokamano ahinya kuom sechegi. Ncho aneno ka jok moko ma un go e Jeshi la Baba ka ondiko barua moro gi ka giwacho ni gikwedo telo ma ODM masani. Ywaruok ni kanye ka, Warren? Ang'o marach? Ang'o mosekethore e chama ka? Trevor, gima timore en niya, ODM kane baba formed, onge, waonge wach gi Oburu. To ODM kanobedo formed, we have values mag ODM, and one of them is the respect of the rule of law and constitutionalism kod democracy. Ting'e maber, baba notho ndalo te mane baba ngima, baba ne fight ne gimoro achiel. To gima ne baba fight ne nang'o? Democracy. Koro democracy ni ok wanyal wacho acha ni wan kaka jo ODM wacho democracy te e odwa ka. Onge gi democracy mwatimre nade mwa practice. To wazungu nowacho ni charity begins at home. Koro gima timre, ji dwaro niya, mondo mi the public obed gi confidence e odwa ka. Nyaka wachak gini e odwa ka. Waonge wach go Oburu. But baba notho. To constitution wacho maber, article 6.22b. Ka the party leader mane baba cha nitiere otimre nade onindo. Gima onego bed ni timore, onego bed ni bedo ang'owa election ok selection. To sama niyiero Oburu Agile chieng' chande, noket aketa as an interim member. To ko gima ne timore Mombasa, miwacho ni koro Oburu e official chairperson. Wan waywago party mwasebedo kwa fight ne. Nikech ji ok oneno nang'o, ODM bedo gir family. To koda ni ji ne ni en gir family. Baba notho ka fight ne democracy. An kaka Jeshi la Baba, we watim gima baba notho ne, long live the crown. Wadwaro mana democracy, mano kende. Mano e gima uywago. Mano e gima waywago. To To jatelo kata mudwa Winnie nowacho maber niya, ODM was born out of protest. ODM was born out of the street. ODM was born out of the bloodshed. And so many people died for ODM. And ODM has been fighting for one main thing. And this one main thing iluongo nang'owa? Democracy ni. Koro to wan good students mag baba. Baba ne wacho ni udhi as peace, peaceful. To ka peace otamre, use of violence and war. Protest. Koro wadwa mane Oburu odhi, oonge shida go Oburu. Oburu odhi mondo ODM otim the election structure, the structuring body organs mag ODM, obed oluong bura giwach ni wan we waluong election. To ka giyiero ni Oburu en, jopiny biro bedo gi confidence mar ODM. Mano e gima wadwaro. Ne budwaro chako lar kom mosemiye sani. Onyalo laro. Yeah, ko believe in himself. Yeah. Tang'o miwacho ni uda wuok e bwo ndalo 30? Uwuok udhi kanye? Iwinjo gima timre, Trevor. Wan an Jeshi la Baba. Ahero baba e ngimana. Onge ng'a asero maloyo baba. To baba ne en ng'ama ohero gik madhi mos. Baba chako diplomacy. To ka diplomacy notamrega, kaka noluongo ga ji maandamano, wadhi e street. Koro wasetemo diplomacy ni. E gini winjo ka Winnie Odinga ne ywak Mombasa kacha chande. We cannot sell ODM. Iwinjo kwa pillow talks in boardroom and bedroom. Ma party manobedo formed. What was the formation of ODM? So many people have died for ODM. And we do not want to lose identity of ODM. Identity of ODM nyaka remain. And one of the core values of ODM is constitutionalism and the rule of law. So we want the respect. Koro no wabiro mos, egin Tabitha nondiko petition cha. To petition no, ka koro giwinjo, koro wawuok nang'o, our voice gi violate the pillars of ODM, inclusivity, equality, ok giwinjowa. Wadwaro mondo giwinjwa. ODM has been doing that. Koro nikech ok giwinjwa, ka gitamore, 29 day koro, iwinjo, wabro wuok. Nikech we cannot be somewhere that we do not believe in. We cannot be somewhere that they do not follow the things baba noweyo mondo olu. Yeah. Marende, jo Jeshi la Baba gi be gin gi ywak mane kare kiwinjogi? Oimore, Trevor, kendo oimore ne jowinjo waduto. Mokwongo, tik tik. Ing'e ni katiba mar chama nokoparo odiochieng' moro kata achiel ni Wuo Nyalego ne wewa. So nyisowa ni katiba ondiko kamoro ni ka party leader onge to nitiere procedure miwilego, nokondiki. Wan ne wan e chama ni kwang'eyo ni jakome ni motolo ok no bedie odiochieng' moro achiel. Donge ma bende wan kaka johera jakom chunywa pod omoko, wawuoro mana kuma ji oyude teko mar go siasa e gir aila ni. Mano mokwongo. To mar ariyo, article ma gilose ni wacho ni jotend chama iyiero gi National Delegate Conference. Iwinjo? To National Delegate Conference no kidhi e articles mag katiba marwa mamoko, o delegate power gi ne National Governing Council mar chama. Then ka gise delegate ne National Governing Council, to National Governing Council mar chama o delegate ne NEC. Then NEC o delegate ne Central Management Committee. Mane bedo chaired gi party leader ma marwa ma jakom Raila Amolo Odinga. Trevor, delegated power ok yot mondo i question unless ni en properly inviolated. Wan kaka jopiny, adwa miyi ranyisi ni, wakawo power ma marwa to wamiyo wajumbe sama wayierogi waorogi e od bura kacha. Onge odiochieng' madwa wache ni wan jo Kenya duto wadhi dhi yalo e bunge kacha. Mano koro chiro. Kata mineno Kibuye cha koro ok ber berie. Mano mokwongo. To mar ariyo, en ni structure mag chama ma gilosegi, Oburu ok obedo selected. Oburu Oginga kiwinje kata mana kaka iwinje koloso kawuono Kasipul, owacho ni nokolaro komno. Mano mokwongo. Onge kuma notime application. Mar ariyo. To mar adek, Oburu kawuono loso gi juok Luo. And ne joluo duto who care to listen, owinj gima Oburu owacho. Oburu owacho ni tend Luo kendo tend ODM, to particularly tend Luo, juogi ema chiwo gima asebedo kang'eyo nyaka nene. To mar ariyo, owacho ni Raila ne jatendwa to ne en jalupne. Adwa ni iwinje maler mondo jowinjwa mondo ong'e. Juogi opor momero Oburu Koginga kawuono oyiere midwa goye kura ni to mane? Gin giwacho ni onego tim yie. Ema nyisi. Mae gima jeshi la baba wacho. Iwinjo Ni iwinjo democracy iwinjo gima iwinjo ochung' iwinjo ne. Trevor. Asekelie mar chama noburu ok noyierore. Oburu Central Management nek mar chama nobedo piny. Ka oonge en owuon te rieko ma margi nikech e National Executive Council mar chama gite gin delegates mag chama ni. Manyiso ni giwuotho gi our delegate vote kaka jochama ni. Iwinjo? Ka gibet piny to wamiyo gi teko. Mano emomiyo kane gibet ma giwacho ni mae pachwa to wan wakawo ga pachgi kinde duto. Kata mana jakom Raila Amolo Odinga ne bet gi jo NEC piny to kawo decision. Iwinjo? Giwuotho gi our delegate vote. Then tok mano, Oburu Koginga oluongi monyis ni koro in e party leader. To oluongo buche mokwongo mar Central Management Committee ma en ema koro onego chair. Tok mano to koro odhi obedo ratified gi National Governing Council mar chama. Trevor kata ka ni iluongo National Delegate Conference, ok luonge gi fitina bila midwa luonge go ni. Iwinjo? Chik Luo ok oyie mondo jaduong' oduokruok godo kaka nyithindo gi dwa duokre gi Daktari Oburu Oginga. En achaya manade ma nyathi moro dang' wuog godo thurgi to ok en kata mana registered member mar chama wachni e nono. Nyathi mineno ondiko barua no. Nyathi mondiko barua no. Not a registered member. Ok en ja ODM. Ondikore kanyo ni life member. Iwinjo? Un useng'iyo muyudo ni ok en ja ODM. Wa deal gi genuine membership mar chama Trevor. We deal gi genuine membership mar chama. Okelnwa tibiro yudo ka kondikore to ondike kawuono, kokamano to ng'ato otimo ukora moro, ondike o backdate. Oonge ga chama. Oonge e register mar chama. Okay. Iwinjo? Wan kaka jochama ma jokanyo no, aneno kondiko on behalf of life members mag chama bende. Life members mag chama gin 91,000. To ordinary membership mar ODM, jokanyo no, gin 8.2 million. Kata kapo ni ne wafuwo manade, ji 91,000 ok nyal loso on behalf of 82 million people. Ok nyal, 8.2 million people. Ok nyalre. To Misiani bende nowero thum ma jothurwa winjo nyaka kawuono. Kata waran mana wate, to nyaka telnwa. To ka koro waduogo dala kaluo, tend Luo en juogi Trevor. Okay. Winjo ni Ogaga wacho nang'e wachno? Wa kontra, wa pinge matin. Osiepa mare nawinjo kiywago ni tend Luo en juogi. To an be ne morna nikech ka Raila kacha cha to ne en juogi. To Raila achiel ni, achiel achiel ni ema nowacho ang'o wach democracy. Trevor, things are changing. Ok wanyal bet wawacho niya juogi oyiero ng'ane. We want a better country. Iwinjo? We want a better country and we cannot make ODM. Maybe I'm a supporter of ODM and my family members. Everyone is a supporter of ODM. Ok wanyal wacho kochopo sani wacho ni wayiero Oburu ni juogi wacho ni en Oburu. Ya gima mano timore? People outside are viewing ODM as a family party. Koro kata jomoko mabedo gi geno ni an 2027 ni adagomb donjo gi ODM, giluor tadhi kacha nade to machacha gir family. Raila wuok to giketo ng'awa, giketo Oburu. Iwinjo gima timore? We juogi oyieri, juogi do nyalo mana yiere kodhi adhiya the right process to gitimo atima election giwach niya ka gitimo election because what happened is actually selection. Election is a process, Marende. Let the due process be followed. Ka gidhi election to ka juogi dhi yiere, we juogi oyiere ni en e party chairperson. Juogi no oyiere kanyo e governing NDC, governing body madhi yiere, we juogi oyiere kanyo. Kasto nitie gima iwacho ni waneno ga ni Raila was mortal. Immortal. Actually, it's everyone viewed it like that. But Raila knew I'm a human being. That's why kwa constitution ukisoma ya ODM Article 6.22 gol simbi wang'e kata sani iwinjo e gin ne gindiko ka giwacho niya in case party leader onge gini Trevor gini nyaka ji dok e pap wadhi e pap to wabet to watimore nade wayiero koro gima ondiki gi ng'a ondiko barua shida mar Tabitha e barua no kineno shida ne ni kanye nikech Tabitha ywak maber niya to ok oywak ayuaga kende owinjo ywakwa owinjo ground to wan kaka jomohero ODM ok odwar ni ODM ikwe imezwe iwinjo Trevor e gine gima ji ne wacho ga kinisomo story moro ni Hanbin's pain cannot be Hansbin's pain ka iwacho ni Hanbin's pain is Hanbin's pain sani marende so many people ODM is going to be swallowed and people are going to be victims when the hunter comes to hunt for the Hanbin nikech sama Hanbin ywak ji oling koro Hanbin ywak Tabitha ogolo golo koke wacho niya ma gima Hanbin wacho wadhi e pap koyieri to in emidong' koro ji dhi timore nade ji dhi ling' mondo kik ji bed victim ka hunter biro Matin wacho ni shida to uonge go gi jaduong'. Waonge shida gi jaduong' Udwa mana kata ni tim yiero. watim To jotelo modong' gi Trevor un kodgi ma sawa. Trevor, Abiro yiena mondo awachni gimoro. We believe we believe what we are trying to fight for here. Trevor, we cannot sit down and see what Baba Raila Amolo Odinga fought for going to waste. Trevor, we cannot sleep kwano ni ODM dachako bedo gi scandals chon sani. Iwinjo? Trevor ne wahero baba. To wadwaro kata ka baba osedhi kamano, wadwaro ni ODM omed dhi mbele. To ODM dhi mbele nade Marende? ODM dhi mbele ka principles mane baba fight for bedo followed. Yeah. Jomoko wacho ni un emudwa ketho chama. Ok wanyal ketho chama. Wan wadwa rieyo chama. Baba nosewacho kata ndalo mane gin gi vurugu vurugu ka Sifuna wacho mind ne. Baba believe you should speak your mind. He never had a problem with that. And that is election. And that is democracy. Trevor, we have autonomy of opinion. You should allow us to speak our mind. Ka ng'ato osewacho ni kokubro wacho ni en kama, en kama, en kama. To ok unyal kelo dictatorship to ODM baba notho ka fight ne gimoro adi achiel. Koro legacy mar baba as a student who have attended kata kapok achopo san kanyo Raila Amolo Odinga political class we ODM otim election. Baba de ngima mane gima baba dodwaro. Okay. Marende ni dwa wuoyo. Trevor rach ka wan e national television to wawuondo jothurwa Oburu ok obedo selected e structure mar chama NEC mar chama noyie goburu National Governing Council mar chama oyie goburu kik wabede ka ni wadwa wuondo jothurwa mar ariyo ipenjo penjo moro kama Delaru ok duoki ni gin gi tabu goburu kende koso jomoko king'iyo National Governing Council mar chama Mombasa no approve jotelo adi ne wa approve deputy party leaders adek kate donge ne wa approve chairperson mar chama ne wa approve deputy organizing secretary mar chama ma en Ruth Adhiambo ei jotelo manoyier te Nyaka secretary mar political affairs. nyaka secretary mar political affairs Ma be wan go kanyoro. jokanyo mok jochama gi oyiero ng'at adi ema gimako ga amen giweyo deputy party leader mok gidwa nodhi e NDC adek kidwa ng'e ni gini miriambo ng'ato chudo dwa kethonwa chama to kogik to gibiro ng'eyo ni ok gin jeshi Gibiro ng'eyo ni gir Raila ni ne en hard sweat, fight and blood. Nikech wabiro kare kodgi ka bim gi guok. Ka kinde ogik, sani to pod wamuol. Nikech en demokrasia kaka ineno giwachono. E, wakowogi akowa. To ka gigik e gono kuma apuoyo nitie, to wich kuot ok ne neg apuoyo e gono kanyo. Ne wawuog oko mondo wakare kodgi wanyisgi nooru. Sani to podi oorgi mana ni ng'ama oorogi ok oorogi kuom deputy party leaders adek ka. Koso donge kata in bende niluwo habari deputy party leader nobedo approved? Ok ne gidhi e NDC moro amora mine ni lichonwa kani. Iwinjo? Nikech ne wawilo deputy party leaders ma Raila Amolo Odinga ema no appoint adek ma wan go gi. No appoint Abdul Swamad, no appoint o appoint Osotsi, to appoint Simba Arati. To ka Mbadi bende odhi e cabinet kaka jakom mar chama, to appoint Gladys Wanga Nyasuna. Iwinjo? Ne gibedo approved Mombasa. Chudo ni ogik mana koburu Oginga ka. Okay. Iwinjo kuma ogike? Warito. Ng'ama ochulo? Warito. Warito gi. Delaru ng'ama ooro ketho chama. Warito gi. Ok oorwa ketho chama. Trevor winjo gima timre. The other leaders nobedo appointed by who? Raila Amolo Odinga. To ODM ng'iga ni Raila baba is on. Koro gima ne baba omulo kanyo kwadwa mulo. Iwinjo? Iwinjo miriambo no? Ageno ni jothurwa bende winjo miriambo no. Ng'ama noyiero Gladys Wanga, ng'ama noyiero Simba Arati, ng'ama noyiero Osotsi, Mohamed. Ne gidhi e NDC milichonwa. Ng'ama noyiero gi. Wa, kochopo kar baba, iwinjo gima timore? Ne gidhi e NDC milichonwa. ODM belongs to who? Publicly. Now let us be realistic. Then Raila Amolo Odinga. No, and we trusted Baba Trevor, with everything. Trevor, no. Kik wayie mondo show. No. We trusted Kik wayie. Baba with No. So, Trevor, Kik wayie mondo wa mislead jopiny. Mokwongo nyaka wang'e. Yiene yie mondo awach ma. Obed on record ni political parties gin public institutions funded by the exchequer. Okay, sawa. Chama gin mag jopiny. Chama mar jopiny. Chama en mar jopiny mano tadier. To Trevor kata in ing'eyo ni kane baba owacho ni right. Then right. Raila's word became a law. So the only exemption was when Raila speak. No, that is a law. That is constitution. Koro ng'ama exempt en jakom kende. Jakom kende. En ema nonya wacho gima ohero to Kende. Because Baba was a law. Fourth arm of government. So the only person exempted to do who was exempted was Raila Amolo Odinga, because we entrusted him entirely with our lives. The decision he made, we believed everything he did was for the common good of this country. So when Baba is not there, now we have to question. Now we go back to the constitution, because the constitution is not there. Now we use the written one. Yeah. Onge ng'ama ooro, gini wabet piny waneno niya, chama dhi kethore. Trevor, Kajwang' kinde moko nogo mbaka. Adwaro duoka ochulu mondo keth chama, nikech mano e gima Marende owacho. Marende, gima chando Marende. Ok ochulwa. Nyiera Delaru. No, in samoro inyalo wuoyo, gini litna to ok anyal ywak e TV. Ka Marende nyalo biro, chako kona niya, ni ochulwa. Ichulowa nade? Jeshi la baba, ichulowa nade? To Caleb Amisi nowacho. I saw somewhere Caleb Amisi saying, Raila Odinga was surrounded by parasites, no discipleship. And I sat down and reflected about this thing, Trevor. Raila and these parasites right, left, and center. Because okay believe gima baba ne dwaro, gima ne baba fight for. Gino sani baba onge, jing'io interest gi. Mare ne sani nyaka support Oburu. Nikech ofil ni kanyo modhi yudo certificate ne mar bedo MP next election. Koro ng'ama mudo Oburu inyo Marende. Iwinjo parasite. Koro wan wacho ang'owa, wan interest wakwa gi kata onge kata interest. Wan wa fight, wan disciples mag baba. What did Baba believe in? Mano e gima wang'eyo. Ok, Marende. Trevor kinde moko. Otieno wadga akoth nyakwar Nyakwamba. Kane igoruok e wach katiba moro Kenya ka kabisa. To Otieno Kajwang' openjo to de katiba ni ber malich kaka iliche ni. To kare Moi ogolo pesa e dero te chulo ji nang'o? Mondo mi okal gini. Ichulo ji Otieno nang'o? Abe e penjo mapenjo. Kane katiba mar chama ber ahinya. To kare pesa ichulo ji otieno nang'o? Ogonye e dero otieno nang'o mondo party leader obed attacked. Jothurwa nyaka yaw wang'wa mondo wanen tir to wakwer jogi. Pesa ni ng'ama ogole nikech ichako Wakwer jogi. to joma Winja ni winja, wacho ni winja ok winja ogole. tieki. Wakwergi. Pok waneno gi ga. Pok unenogi. Pok wanenogi. Kiagi. Adwa ni iel file mar chama mondo imanygi, ing'i suchgi. Ielgi achiel kachiel. Ni a to ng'ani to nogik kure. Ing'e ni ki in e chama tipenjo ni participation mari e chama en mane. Adwa ni unon-gi mondo ogogi kogno achiel kachiel mos mos. To wapenj jochama ni ng'eye ni ok ang'eyo oyo ma tang'eyo ma tang'eyo be gichal godo. Iwacho ni magi ok jochama. Mano e gima itemo wacho. Jothurwa gi jopiny ma jochama ni nyalo duoko penjono. Iwinjo? Trevor, Tipenjo ni gima ng'ama timore. ochudo. Piny pod chon wabro fulogi. To gichudo nikech ang'o? Donge gidwa donge penjo penjo moro ma jothurwa bende adwa noduoki. Iwacho ni wach jakom ne en lo. Iwinjo gi? Sechego bende giwachonwa ni jakom noluoro katiba. Akia jakom ma gilose. Koro gibuoga. Iwinjo? Jakom noketo joka e yor kojolo. Kaka Oburu bende ne ni e yor kojolo mokwongo. Jogi nobedo approved te Mombasa. Giyiero achiel nang'o? Giyiero achiel ei jogi nang'o? Mano e penjo ma nyaka giduokwa gi jachudo gino. Gi jachudo. Marende sik duoyo gir chudo ni. Gima timre Marende riembo wa e chama nikech opinions wa differ. Ka Sifuna ne differ gi broad based thing, baba nowacho nang'o weuru Sifuna owuo. An ok awacho ni kik ng'ato timre nade, kik ng'ato wuo. Sani kowacho our mind, iwinjo, this is how we feel and this is our stand. Marende neno ni wan ang'owa, wan adui. To ng'ato ka ng'ato nigi opinion ne. To opinion wa differ nang'o? Waonge wach goburu. Wan gi wach nikech nwasomo ground. Ground wacho nang'o? ODM bedo family thing. Iwinjo? Ok wanyal miyo ji obed piny, ji ochak ODM is the largest party. We all know that. And so many people have confidence in this party. And we cannot sit down and allow people to destroy chama ya baba. To You un gi shida understand? gi familia koso Waonge shida gi familia katiba because if the right, the due process was followed, Oburu obedo. Wadhi wacho nang'o Oburu tosha to wabro luwe. But gini ok kata wan mwabiro go jopiny to wan kaka jeshi waamua wacho ni wandik ang'owa petition. Iwinjo? Koro ok onego bed ni gibedo gi shida. Ka nosewacho ni juogi yiero, ka juogi noyiero Oburu, ang'a Oburu luoro, ok gidhi adhiya debe to yiere, kasto koko nitie dhi timore nade, dhi rumo. Ibro neno kobiro wacho ka ni long live Oburu Odinga. To en mano wacho ni komni nokodwar kata. Noko chung', nokowacho mondo yiere. Asebedo kata kode ka monyisa ni gini nowachna awacha ni koro an ema make, to an be ok anyal ringo. Koro ina ka nowacho nokowacho, ka nokone ni omake, we jogo kone niya, wadhiyo. Ing'e ni Trevor, you cannot force someone to lead. You understand? Manyiso ni Oburu ne onge passion mar bedo party leader. Koro kuforce bedo party leader, ebu angalia what you've gone for willingly and what has been imposed on you. Will you deliver that capacity? Our fear is ODM kupotea. Olal no dhi kanye? Olal niya. Ang'o ma jaduong' Oburu osetimo mamiyo uparo ni Gima ODM jaduong' nyalo Oburu lal? osetimo onge. Gima otimo Ang'o en muparo- violation of Ang'o muparo ni ODM nyalo lal? Violation of the rule of law. Violation, Trevor. Violation. Marende to wacho nochulwa, mochulwa to onge. To Marende ni ka nigi confidence, owacho awacha ni Marende, you see, as someone who has worked with Raila, there is nothing to be feared. Marende can say, Ogaga Delaru, you have been paid by this person, this person to come and destroy our chama. Rael Tabitha, umeandika petition. You have been paid by this person and this person. And I wish to pose a question on him, to him. Marende, what is wrong with the petition man ondigi Rael Tabitha? Donge apani petition ne mwasebedo kwalose? No, what is wrong? I just want to see two clauses. What is wrong? What is wrong? What is wrong? En openjo ni ang'o miyo ok umak amen gi jomodongo tiwacho ni mano nikech jakome mane nitiere ndalo mane kisidho jakom was law to mano ok oyiego to koro joma wacho ni un emuda ketho chama mage joma odwa ni uwuo godo sani. To Marende okonwa joma oorowa. Nikech ing'e ni ka gima be dhiera ni ka uwacho ni ok umak amen gi jaduong' Oburu Odinga Oginga to uwacho ni nitiere kaka chama nyalo lal. Ang'o madhi lalo chama ni? En ang'o mosetimore muneno ni ok nyal ok yo ok oriere? Nikech kata amiya mana telo, kata seche ma pod amake gi Kojolo, ninyalo wacho ni Ombija notimo kama to ok wayie gi chung' mare. Koso we alok penjo ni. Wach broad based ni uyiego koso ooyo? Un kaka jeshi la baba. Trevor. Ni winjo ka Winnie, Winnie nowacho Mombasa maber niya. Ok idwok penjo. Winnie nowacho Mombasa maber niya, the people of ODM entrusted one particular individual to lead the broad-based relationship entirely. Dong Marende. Ema Winnie owacho niya, I think we should now go back to the people. Iwinjo, already Winnie nosewinjo ka jopiny penjore ni ng'ama dhi terowa Canaan en ng'a. Iwinjo, koro ODM belongs to the people. Power belongs to the people. You understand? Let us go back to the people mondo ji omiwa ng'ama nyalo lead broad based relationship. To as per now ok wanyal wacho ni wayie gi broad based koso ok wayie gi broad based. Gima onego bed ni timore, onego bed ni wan gi ng'at ma fully believe in. Kwaoro kata cha, ing'e ni baba ka ne nitie kocha to konowa ni en kama kama, wang'e ni baba is fighting for us. But you see, we cannot link Oburu to Raila. Trevor, leadership is not sexually transmitted. It is not. Character is not sexually transmitted. Trevor, the fact that Raila was Raila, yiena mondo awach gimoro e wach broad-based. We wach we oler gima owacho. That does not make Oburu Odinga a version of Raila. He's nothing close to Baba. Itemo wacho ni telo ok nie remo. Oonge remo. Oonge. Ng'ato ka ng'ato nigi godo to bet pek matin. Ng'ato ng'ato nigi mbine. Ng'ato ng'ato nigi mbine. Okay. Marene. Wuod Nyakach. Awinjo kaka nyaminwa ni loso. To adwa duoko wach chien matin jothurwa. Ni broad-based government en pach oganda mar ODM. Iwinjo. Anyalo paro kane wan Addis Ababa tok yiero to otieno manoluwo yiero no kana arado gi jakom Addis Ababa e airport kodhi Dubai to wago mbaka to nyisa nodhi to oduogo to koduogo to obiro choko pach jopiny mondo mi wawinj anena ni piny orie kure. Iwinjo. Kobiro to nolor Mombasa kinyalo paro. To oyudo kotese kanie mbele ne kachacha monego goye sei kowacho ni koro watiyo kanyakla gi sirikal mar William Ruto. To nowacho ne joka nooyo wadhi apenj jothurwa. Odhiambo no nodonjo Kisumu. Kodonjo e wi nam to rado gi Ker Odungi Randa gi council mare. Tok mano orado gi delegate ma Kisumu. Koa Kisumu orado gi delegate ma Homa Bay. Orado gi delegate ma Siaya. Odhi Migori. Ma Nyamira gi Kisii no orado godo Kisii. Odhi North Eastern. Odonjo Nam Chumbi. Nowuotho ei oganda mag chama ma marwa ni. Obiro Nairobi ka motimo bura mar jochama ma Nairobi KICC. Ma jochama oyie ni Wuo Nyalego wayie mondo chama ma marwa obed e winjruok gi chama mar jatend piny matiyo sani William Ruto. Odiochieng' manoluwo mano kane watieko delegate meeting ma KICC ma bende nantiere. Kinyne noketo sei e koke mosingo ne Ruto. Ni chama marwa gi mari owinjore e weche 10 mwatiye. Kawuono ng'ato ok dibi nyiswa ni mano ok i-recognize kaka owacho ni ok wanyal wacho ka wan e broad based. Mano jaro kendo chayo pach jochama mar ODM mokwongo. Iwinjo? Nikech nitiere weche mane wawinjore gi jatend piny kacha. Ni wadwa notim. Wadwa ni ngima mar ngima odog nini bech ngima odog piny. Wadwaro ni mondo rowere mondo mi tije. And gi wadwaro ni police brutality mondo stop. Wadwa wito gigo mondo gigo dhi mbele kose. Mano mokwongo. Mar ariyo, mane pach jopiny. Kane en pach jopiny, En pach ODM. Mano emomiyo kinde ka kinde jakom ne timo meeting gi Central Management Committee to nyaka Sifuna milose wiye ni somo statement kawacho ni chama mar ODM ok Raila nie broad based. Iwinjo? So wawe individualize the broad based arrangement. It was not about Raila Odinga. Broad based government ne en about jothurwa. Mogik e wach mar broad based no. To kwaonge kanyo, wadhi kure Trevor? Ing'e ni nyaka wang'e, nyaka wang'e ni ok diwuog e ot ni dhi manyo gima in go ni iwuok oko idhi manye. Adwa miyi example. Jatend piny masani, William Ruto, piny nochame sirikal mokalo, wiwa ok nyal wilgo. Miluonge ni mtu kutangatanga, titime nade, tigoruok kode ku, to ramo. Onge chieng' mane owuoke mowacho ni sirikal ni ok marwa, wan waa. To nomanyo piny be. Telo imanyo kata ka in e iye. Iwinjo? Adwa nyiso ogandawa ni telo wadhi manyo kata ka wan ema. Wawuok wawene jogi nang'o? Ni, ni koro wan wawuok oko wadhi manye. Okay. Dela nitie gima Oburu Odinga nowacho kawuono. Inya neno Oburu Oginga nowacho nang'o kawuono seche mane ogo mbaka gi jopiny. Mae e gima jaduong' Oburu nowacho kawuono winjane. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. We shall not allow ODM to be divided. We are going to move forward and make ODM stronger and stronger, so that when it comes to 2027, we are either going to go it alone or we are going to go with parties with which we negotiate and get a good deal to work together. That is what our party is all about. There is nothing like forming a party to be in the opposition. Gi wach mar jatend ODM. In ema chako kodi nikech okwedo mokwongo joma ketho onge joma ok obi yie ne joma ketho chama ok bi kethore e lwete. Very good. Trevor, iwinjo? Nakoni ni wan ok wan ka mar ketho chama. Wan waneno gimoro to waamua wacho. ODM osebedo ka timo participation, inclusivity hata kwa grassroots. Koro Oburu ok nyal ng'e gima timore nade piny. Nyaka watimre nade? Nyaka wakone. Iwinjo? To mano courage mane baba cha omiyowa. Marende to werigo, Marende dwaro certificate. Mar ang'o? Makanye. Ochung' kanye? It is in public, an ok achung'. Ok Marende achung' nigi anywhere. interest ma Marende timore nade, Marende defend. To Oburu wacho niya, either 2027 ODM biro bedo e power koso dhi form the coalition. Gibiro dhi gigin kata gibiro makore gi jomoko mondo giyud. Wan kaka ODM waonge shida. Waonge shida nade? The purpose of a political party gin gik moko mainly ariyo. Mokwongo en to capture power. To kwanyalo capture power gi loso coalition, waonge shida. That is why political parties are formed. The second one is to run it as a business enterprise. But now you see the latter one is not our business right now. Wadwa ng'iyo jopiny osebedo ka timore nade ka hinyore. Ka ODM nyalo capture power mondo wan kaka joma osebedo kobedo marginalized wabed e government, then let ODM capture power. Tudwa golowa sani nang'o? Ok wagolu, iwinjo, wadwa bedo e sirikal. To sirikal ni mondo mi wabede, let us be in it following what Raila Amolo Odinga fought for. Because kwadonjo adonja kamano, how are we different from other people? You get? ODM has been special because gik mosebedo kwa fight for. We've sacrificed. ODM has been the selfless party for the longest time. Iwinjo? Koro ok wadwa ni wabed like the rest of the party. To ka gini nyalo kelonwa inclusivity, an aa Homa Bay. Mondo mi jo Homa Bay omed bedo gi gik mabeyo ma Nyawang'ayi okelonwa ka, we wadonj e sirikal. Un kaka jeshi la baba kung'iyo gini kiun kata ero koro ni owach ni kare waluongonu NDC mudwaro no. Ng'a giri mudwa no mar olar kom mar jatend party. Wan waonge gi Ka koro ng'ato penji mwadwaro. ni ero koro miwane uru kata ji moko ang'wen kaka rowere jeshi la baba wacho ni udwaro NDC miwauru joma udwa ni wapuodhi gin ng'a giri. Ok doluong nying gi. Akweri nono ok odhi luongo. E en ka. Ok wang' noluongi. E obet. Ok obi luongo. Samoro kata en owuon odwa chungo omany tend party ya. Ing'e niya, oh, I cannot speak on behalf of others. I cannot speak as Beverly. Gima anyalo wacho, Deshila baba ne ywago kama. To ng'ato ng'ato nigi preference ne. An anyalo wacho ni Oburu Odinga. Odogi mondo Oburu Odinga otimre nade? Odong'. To nitie kat kamoro machielo manyalo bedo gi another candidate. Iwinjo? Koro kanyo is I we have autonomy of choices. Koro ng'ato ng'ato chung' Individual, kaka ohero. Yeah, koro gima timre ok ni wan gi preference candidate kata ang'o. We odhiyo nitiere joma nigi gombo, we joma nigi gombo ting' badgi ni an agombo lead party mondo gidhiyo ka giyiero ma gikamo ni en Oburu, then we won't even have a problem with that. We don't have a preference candidate. Yeah. Marende. Rowere be nigi duol e ODM kama koso wach ni nitie kaka uume to rowere to ywak? Trevor, kata an atin, aja higni 34. Manyiso ni am a Pod in youth. So ok apar ka nitiere paro mar rowere moko ma ok obedo captured. Aneno ka kata mana rawera miluongo ni Kasmuel Chaboloso pok ochopo kata higni 30. Awinjo ka en be okichore mabor gi pach jogini. Aneno ka chair lady mar Young Captains godhiambo sani, Roslyn Alionya, bende ondiko barua ka kwedo gima jogi otimo. Mago Gen Z mag chama. Aneno ka gin be giluongo Oburu ni Gen Z wadgi. Kisomo barupgi, gin be gin joma tindo. Tapenjo jogi ni to gin members number D. To un kaka jofwambo useneno attachment mar members go? Pok unene. En aena barua mondiki ni nitiere jomoko milose wigi to jogo ok taji. Nikech kata mana attachment mar life members go onge ka dang' go kura mar life members go be biro kwedo jogi marabora ndi. Iwinjo? To mano kik wago mbaka ahinya, wago mbak jothurwa. Ni mondo jothurwa sani jatend ogandawa mosesidhi gi juok piny Luo en Oburu Oginga. To mosidhi gi chama ma marwa, gi structure mag chama, en bende Oburu Oginga. Iwinjo ka Oburu oloso kawuono kwayo jothurwa ni jothurwa e engine mar chama. Kik wawe chama mondo chama podhi. Jothurwa ema nyalo medo kwayo ni mondo wamed piyo e ODM ka kich kendo wabed mager kabisa e chama ma marwa ni. Mondo warit chama, wager chama, chama omed tegno mondo chama obed e sirikal. Wach mogik miwewa godo Delaru. Sa koro ma wawang'o. Wach mogik midwa ni jopiny owinji. An wachna ne jopiny en lamona mondo mi chama mar ODM obed motegno. To kata kobedo mategno ni nitiere juogi. Juogi ne nigi Raila Amolo Odinga. Juogi yiero kingpin mar Luo. To an anyaluo, anyalo wacho ni juogi oyiero kingpin. But Trevor, again, there is something called diversity. And baba no ok en ng'ama tribalistic. ODM ok en chama mar joluo. Ok wanyal wacho ni juogi oyiero Oburu, onyalo bedo ni juogi oyiere kaka kingpin, to juogi bo yiere kaka jatelo mar ODM. We watim gik mabeyo ne ODM mondo mi legacy mar Raila Amolo Odinga omed timore nade dhi mbele. Marende, wach mogik. Katieko, mokwongo aduoko ne erokamano joma ooro message. Life members oorona message kama kalo 30 mawachona ni gin gi defend Dr. Oburu Oginga. Agonegi erokamano kuonde ma gintiere te. Ayudo from tung' piny, ayudo koa Siaya, ayudo koa nyaka Nyakach Thuru. David Ocholo owacho ni oja chama motegno to osiro Dr. Oburu Oginga. And very many oyie kode. Mogik, pod adwa gone jatend piny erokamano, William Ruto. Kendo adwa ni mondo jothuru one kaka otimonwa. Naneno kowacho ni koro odhi yawo ndara mar Rironi, kakalo Naivasha, nyaka Mai Mahiu, to kendo madhi nyaka Nakuru, madhi nyaka Mau Summit. Jothuru osechandore e ndalano higni mang'eny ahinya, kendo wasenindo e ndara pile ka pile ka ok wadhi maber. Akwayo jothurwa ni gima Daktari Oburu Oginga wacho ni mondo wamed bedo e broad based mondo mi jothurwa oyud gik mwanyalo yudo gi sani, mondo mi watim mano. Kik wabedi jok manie ot to wan ema wadwa tucho yieno mondo yie opodhi. Wabed abeda jokanyo mohero yiegi to waher pinywa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aneno ka jo ODM to giger ma eh aneno ka Esther bende oorona wach ka Mrs. Omondi Game Siaya mano Women League leader. Wacho ni Trevor nyis nyadendi no nowe mislead jopiny odhi mos e weche mag ODM. Pod otin kabisa. Wuonwa wuon wuon bende oorona penjo mano jaduong' Samuel Ombija mwalimu teacher retired mano baba wa wuon wuon monyuola. Wacho ni penj na De La Runo ni who elected Raila ka ok ojuok piny. Nini kama koro wuonwa wuoyi mano koro ok aduoke koro aloro alora shogi kanyo nikech koro mano jaduong' wuonwa ne ooro message. Raila was exceptional. Achako gi point kawacho niya, Raila is exceptional. Joka ma wawe uru gi kanyo. Erokamano, Trevor. Gini dhi dhi matek koro wawe kanyo jotamusi wuoyo erokamano ahinya kuom miwa secheu. Victor Marende jatend MDD mano Movement for Defense of Democracy gi Warren Ogaga de la Rue jakanyo mar Jeshi la Baba erokamano ahinya kuom miwa secheu. Mano e kama waweyo chenro marwa mar buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber joka. Erokamano.